Tend Kenya Maritime ne dhogi omoko bang' komiti mar od bura mochung'ne nono omenda jopiny chopo e nyimgi mar yudo ler e wi omuom maromo siling milion 500 mikoni pok oyangore kaka ne otigo e gedo mar log tich margi manyien. Komiti no ne ochuno gi jotelogo mondo kuong're gi muma bang' yango ni ne gichiwo ripot mogwenyore kaluwore gi ripot mar janon buge mag piny owacho machich ni chal ni omenda no ne otigo e yo mar mibadhi. Joja oko nigi ler mar wachni koa Mombasa. Jokanyo no mag kamati mar od bura mochung'ne nono omenda mag jopiny ne ochopo e log tich manyien mar Kenya Maritime Authority Mombasa mar dayo dho jotelogo e wi wach omenda mohewo shillings milion 500 mikoni pok oyangore kaka ne otiyo e gedo mar odno. Kae jata tije e apis no Midusa Martin Munga ne okoni gi kore mar duoko penjo mantiere. Mr. Chairman, I'm 6 weeks in this job. And we are going to provide you the information that the honorable members require. Kata kamano, tend Kenya Maritime no yudore e tago maliet kaluwore gi penjo mane owuok e lipod janon buge mag piny owacho. The balance of Kenya shilling 29,316,281 or 72% of the advance payment was therefore not secured. At this moment, our understanding was that we were going to show the building. Tomorrow we'll provide you all the questions that have been raised here so that we can prepare all the necessary, give you all the necessary information. If you have received this in line with our notice, then you have no choice but to cooperate with the committee and give us all the necessary information as directed by the chair. Committee yetu ya bunge ilikuwa inahitaji items ambazo zilileta hiyo variation. So na wao hawakuwa tayari. Ndio tukawatuma waende kwa ofisi yao ndio wakaleste ile list. To bang' kwayo thuolo mar dhi kudore matin, kamati no ne ochuno jotelogo mondo mi okuongre gi muma bang' yango ni ne gichiwo lipode magwenyore. I, Engineer Martin Zombo Munga, do here swear that evidence I shall give before this committee on the matter and matters under this consideration shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth, so help me God. The evidence that I shall give before this committee on the matters under its consideration shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth, so help me God. So help me God. This building was designed to cost about 1.7 billion, but eventually it has exceeded 2 billion. So the question is, what justifications do the builders or the contractors have in the variation? Gikoni nyalo chuno gi luongo mane en jata tije mar Kenya Maritime Authority John Omingo mar chiwo ler kata obedo ni kindene mar tich ne oserumo. Ile MD alikuwa bajitayarishe kwa sababu kukiweko kwamba labda kuna makosa ilifanyika, tutamlete hapa kwa bunge. So afadhali yasikie kwa runinga zenu na kwa kupitia waandishi wa habari ya kwamba bunge there is a possibility ya kuleta yule aliyekuwa hapa kama kutakuwa na makosa hapa na pale. Katobedo ni pod gidhi nyime kod timo nonro mar lal mar omenda mahao shillings milion 500 kamatini koni duoko magido kawuono ok girwako omiyo pod gibiro dhi nyime mar yango adieri mantiere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.